Machiegni kendo nyakorom Ojwang wadonje kidiny mar ariyo mar twak mar rameny piny na nyisi ni ntiere ka gi Charles Owino mabende en jawach e obila machon sechopo kae mondo wagoye mbaka ng'eni oganda nigi penjo mopogore opogore ka intiere kod penjo bende inyalo keto kacha e mbui mar Ramogi TV, mbui mar X kachiel gi Ramogi TV, mbui mar Facebook 236 nono namba mar ote machuok machiegni ahinya. Erokamano. Iriyo nade? Ariyo maber. Oganda nigi penjo mopogore opogore. Ang'eni sawa tin to wadwa mondo watem mondo waduoke penjo machando chuny oganda. Tim makama otimore, tho mar Albert Ojwang otimore e lwet obila. Pile igeno ni obila ka ng'ato ringo to donje kanisa kata donje tesend obila kuonde ariyogo. To lwet obila kodhi okawe nyaka dalagi e mbele jonyuol ne kawe to kendo ginyise ni odhi bedo safe kae to bang'e to iwinjo ni owito ngimane. Bedo nade kae? Mokwongo en wach malit kuom lalo kijana matin kamano e yo mokoro beni ng'ato lal godo. Nitie gik moko ariyo ma obila oluoro kabisa. Obila oluoro gima nyalo miyo mabus ringe lwete, iluongo ni escape from custody. Obila ochako luoro wach moro ni ng'ato nyalo tho e sel. Wasebedo gi cases ma seche moko nogo ng'ato gi mob. To ka ng'ato biro e police station, to obila nwacho luoro ni ng'ato nyalo tho ne station mar obila. Obila bro temo matek mondo oter ng'ani e osuptal. Kata kotho, otho e osuptal, kik otho e station mar obila. Kane wan kijende kaya kwa chako tich, ne wan gi OCS wa moro niluongo ni Clifton Josephat Anami Msoso. No nyiso wa pile ndalo ka ing'e ne wan gi team miluongo ni Flying Squad. Ono nyiswa ni jo-CID gi kokelo ng'ato ka to nyaka unyisa koro keto interview ng'ano bed jok mokeli gi nogoyi ni in kare ni in gadier ni in kare ni koro ndike obi okel ng'ane gi joma kama owacho ni en kare to nyisi ni ket signature marika ka in kare. Reason manage protect ni kik bed ni kata jomoko dhi mogoyo ng'ato kata mano bila weteu to biro keto ng'ani e sel as ng'ani tho. Mwach kitho ka ng'ato tho ni e sel to chances ni tiji biro rumo en karibu 100%. Kata kama mabus olal ni, mabus mano nego kata ng'ato kata mano timo robbery kolal ni tiparo ni maybe no mi pesa miweyo mabus motimre nade molal. Omiyo tho mar kijana ni en gima lit. Kendo ang'eyo ni ji mang'eny ok nyal ng'eyo, but en kuyo maduong' e oganda mar polis ka ng'ato tho e sel margi. Ng'amo nege no, and mane momiyo ka ng'ato tho e sel mar polis kata ng'ato escape, to nitie special inquiry files miyao to establish ni to ang'o momiyo ng'ani no tho. Ang'o momiyo ng'ani no tho. And seche moko sirkal demand ni kata mana family, ka gin family mok nyal, to mondo giyier ng'ama chung' negi e postmortem tichulo gi sirkal. Wa sirkal be dwa ng'eyo ni to ng'ani otho e tesen mar obila nade to tho nang'o. Wach en gima ketho nying polis. To gima duong' mogik en ni polis emo chung' ne kwe kaka iwacho no. Omiyo nying polis en gima ni bedo guarded mondo polis obed kod mfano maber e piny mangima. Niwach onge kama inyalo ringi dhiye kawuono ka polis ok nyal miyi security. Polis no kende mantie manyalo miyi security. Omiyo mano omiyo idwaro ni mondo polis kik bed gi nying marach. Koro gimotimre kawuono ni en gima rach, en gima theko, to koro gima rach mogik ni koro nyocha nene ng'ama o complain ne jatelo mar obila. DIG mar polis emochung' ne Kenya Police Service, ochung' ni polis 70,000 gi wiye. DIG mar AP ochung' ni polis 25,000 kende. To DIG mar Kenya Police ochung' ne ji 70,000. Kendo DIG mar Kenya Police Bwana Lagat ne en student mara. Na recruite from Kiganjo mondo bi e CID moa traine na ndia puonjne mokwongo e school kenda ng'eye kaka mama muol. So gimosebet katimore en ni gini thago chunywa kabisa mondo wang'e ni to ang'o motimore e custody mar police. Kendo wadwaro ni mondo otim the best postmortem possible. Gima ne thago en ne wawinjo ni ng'ato wacho no go wiye e korot. Koro wapenjore ni to sende ni be ichak inyiswa ni ne en kende. So ka ne en kende e sel
ng'ama nonene kogo wiye ne en ng'a. Mano kelo duoko marach mok ber. Ka en adieri ni ng'ato nowacho ni nogo wiye e kor ot, then ng'ano emoketho kesno moloyo ng'ata ng'ata. Niwach kane en kende, kane en gi mabuse wetene, to ginyalo wacho na adieri. Niwach ka polisi neno ka itamo kata ji ni kata wuor ok idonjgo. Ok dwa ni donj kata mana gi sweta, niwach ng'ato ne nyalo dere godo kata koti, kata koyo chami. Niwach itemo ni kik ng'ato tho, afadhali koyo chami, to kik ideri ne ji ang'owa. Niwach ji ok bi believe kideri to ideri nade. So en gima tek ni wapenjo ni to nitie questions ma must be answered. And waseng'eyo ni kata mana oka protect Lagat at all kaka DIG. But an kaka ng'ama osebedo okwach kich, ang'en jo ng'eya kaka spokesperson. An asebedo ja CID higni mang'eny, kendo asebedo japuonj mar jo CID. Kendo gima napuonjo ka CID en sheria ema napuonjo. Omiyo gima timore en ni asebedo gi experience mar investigations mang'eny. Taseneno kigoyo kijana ni nyaka gi jowetene chakre karibu dweche 3 mokalo. Nitie lweny ma internal. So nitie one question ma be wapenjo. Debate ni nitie ng'ato mane dwa sabotage DIG. Wach DIG tok ni GSL. Wach jo CID wacho ni nyo wagole wadhi dala gi. Mwawuoyo gi jonyuolne, mwakawe dala gi. Mwawuoyo gi jonyuolne gi jomoko nyaka wachopo Nairobi. Jo CID be penjore ni to ang'o motimore gi mabus marwa mano waweyo ka ngima e police custody. So en penjo maduong' ma ji penjore ni to niwach ing'eyo DIG mar police nigi police stations ma Kenya gi te mage. Charles, mano dipo ni nyalo nyiso ni CID kaki owacho ni gin seche mane gikele ka ne onge kendo giwacho ni no wuoyo gi jonyuolne gi osiepene moko nyako chopo Nairobi. Iwinjo? Nairobi koso yes. sel. Sel, ok Nairobi taso tere sel, Central. To gimo wacho enia. DIG mar police nigi polise Kenya te, police station te mage. Iwinjo? Tang'o mane mono kete. Ema wacho niya, nok nyakete uma be niwach, no bedo investigated gi DCI headquarters. Jurisdiction no yie. Niwach ni dwa charge kod gimiluongo ni false publication under Computer and Cybercrime Act. Koro mano ok nyatimore ka luwo. Oseth, no. Nyalo, but ing'e nitie a lot of things manyaka tim. Niwach nitie a lot of itimo forensic, itimo ang'o, data, ng'iyo simbe, golo weche mang'eny. Nitie a lot of forensic analysis mondo bed charge. To kae bende emowanie gi team matimo mano. But nitie gima dwa nyisi mapok iwinjo. Ni Bwana Lagat ma DIG en gi stations ma Kenya gi te mage. To kopo ni nego ng'ate modwaro, to konyal goli kucho no bio negi kanye Nairobi. Mane omiya wacho ni kopo ni en gimo tim gi lweto bila, to most likely en internal sabotage within themselves, ni mondo otim gimoro marach mondo riemb ng'ato. Nwacho kapar ni ng'ama akapar ni DIG mangima. Is just a normal thing. Ni nyalo man gi capacity mar negi kata Homa Bay kucho. Ni nyalo keli Nairobi moketi e sel, aso dio negi e sel, gima dhi implicate directly. Dwa chalo gi gima chiemo na wacho kata as jomoko loko upside down. Kana wacho ni ng'ama influential ok nyalo oro ng'ato no negi kendo chako dhi omako ng'acha mondo bi ofule. Uninfluential, aori ni neg ng'ato. Kata chaka bira maki. Ok na wacho ni mane gima ji timoga, but mano en practice matimore worldwide. Mafia behave kamano. Mafia nyalo ori ni tim gimoro, to chieni kae gichako gi hinyi. Iwinjo? So magi gin common. Omiyo kata mana issue mar bila motimore ni, wadwaro ni mondo team investigations ma broad, a wide net, mondo wang'e ni to ang'o mane nyalo bedo notimore. Gima ok ang'eyo whether Central Police Station nigi CCTV mondo wang'e kane ne dibed ni nitie ng'at manodonjo sani
gotieno. Wach ing'e ni kwanyalo yudo ni nitie ng'ama nodonji sendni gotieno. Then ng'ane monego kijana ni? Mondo nyiswa ni to nego kijana ni nang'o? Wach oketho nying polis. Bende nitiere yo mar ng'iyo kata keto nyong'ong e wang' mabuse e kuonde twech koso en ana kama mudho maonge ng'ama neno gima timore iye kae? Ing'e ni mokwongo kata mana sel minenogo maintenance margi sirkal onge pesa. Inonga ng'eny police stations ma wan godo gin police stations machon manoger chon mapok olos moko manyien mabeyo. Koro inwango ni seche moko kata mana stations go conditions gi ok ber. Already kata mana donje police station kende a cell is a punishment. Ndalo moko notera e station moro maka beti officer tawinjo ka lach dum. So chuna amanyo sipena moko wabiro gikonya wagolo chuche motigo waketo pi waketo tire mobedo flash. But rach ni kana atimo mano tabedo investigated to dibed ni nachoko pesa moro atimo go mata donge gimoro. So and a lot of problems. But what we are saying en ni bro chuno because cell yok bed duk. Ya bro chuno ni mondo cells wagi koro wachak keto nyong'ong CCTV manyalo ng'iyo activity matimore. Chokende miweyo ema tie privacy but kama ji betie generally ni wanyalo bedo gi CCTVs mondo nwach sani technology nitie oken kaka chon mwanyalo ng'eyo go kata mana movements ni bedi nitie ng'ama nowuok e report office modhi e cell kanyo motimo gimoro marach. Nwach anto feeling mara en ni seche moko internal wrangles mag obila nyalo lead to because DIG gini osego aneno weche gazet ng'ato wacho ni ng'ato yuda 100 million mowuok e traffic mano pesa mowuok kanyo kata ken bribery to ng'ano mabetimo mano DIG en ng'ama nigi privileges mang'eny ma is a bit comfortable Kenya wacho ni odwa dhi kawo pesa askar but apparently nyaka ne kijana no ket kanyo nitie aseneno kata mano opposition ka ng'ato wacho ni yo ni mano ne komwa ni komunade ni jomoko kabila moro ni Kenya ka magin kane giyudo telo to komno jakabindgi kende mobetie throughout to nyaka njatelo ni bedi nogol jakabila manodhicha to chako ket jakabindgi ar jakabindgi no benjocho bedo promoted ma kore mobedo maduong' mogik obila jalango ni kore akanyocho biro. So nyaka wabed very careful a discussion ni because an gi mang'e ni police oluoro mogik en ng'ato tho isel mare. So I hope ni investigations ibro tim maber. Fortunately one kod IPOA awinjo ka jomoko penjo nang' momiyo IPOA no dhi e press conference. Gichegi ni penjo ni IPOA dhi omango i police cell mano onege ng'ato. Mano is an investigation point. To IPOA bende nyaka giti because kata koyud ni kawuono police moro no nego owadwano to IPOA pod bro mana dhi through DPP to DPP bro nandiko ne Inspector General mondo ng'ano otere court. Koro kinyalo wacho niya ang'o miyo police otero ng'ano e court because police is the only institution matero ji e court. Sasa temwa wuoyo ni igemo pachi ma imbi wacho ni en pachi nyalo bedo ni en lwenje ma migawo mar obila to sani jonyuol Albert ne en nyathi achiel kende gingi to pach gi koro paro ni koro ne en makosa ere kama jopiny bede ere kama iketo gi seche mobila to larore kata ilal gi ngima japiny mane samoro en case mane nyadhi gi doho makata olo mas ne poko obedo convicted ni ne en gi ketho adieri ma keto gi kuma nade kata ne okoloyo case to no kodhi tho e jela ni nyalo twe ni nyalo goye fine but kana dongo nadhi dak Kanera kane wuora otho an nyaka sani akia kwang I cannot swim. Reason omi akia kwang en ni nera no koyiena nadhi aora gi nyithindo moko wacho ni in wendo aoro hero welo aora nyalo dhi kodi so nyithindo moko puonjre swimming gini aora an to koyiena donje pi and ne instructions momi nyithindo moko ni jite odhi okwang to dul kor kik dhi kwang no chaka kwara ni kadhi kwang tanyalo dongi aora kendo be nan nyathi achiel so nyathi achiel en very delicate in all aspects en nyathi mirito ka tong nyathi achiel en ng'ama gima rach always touches on them
So en ng'ama irito very very carefully, and then very unfortunate. I hope ni ose kendo kata no osenyuolo nyathi moro somewhere. Nyathi achiel ma potin pok ogik kata igach. Yes, so en unfortunate. En gima rach mogik mapok awinjo, nyaka ne ndika an pok awinjo gima rach machalo kamano. Ji thoga, lakini ni nyathi mathin maonge gimotimo malich, ni bende gimotimo nwach nasepenjo ni to ne en ang'o mochuno. To giwacho na pana, because of lwenje matimre internally, ji paro ni jomoko nitie matiyo gi jomoko ketho nying jowetegi. Omiyo ne gidwa ng'eyo ni to dibed ni ng'a matiyo gi ji mondo keth nying jomoko. Iwinjo. So aparo ni mane purpose maduong' mar investigations. Omiyo kata mana ng'ama ne make with an intention mondo ng'e ni to ng'ano maoro jalni kose ena gimobo nene mbui to bendo timre nade osambaza. So aparo ni oken gima ber, but I hope ni police ditimo all means mondo wang'e ni to ng'ano monego kijana ni, so that kata en mana ng'a ka ng'a to nyaka kaune atua. Wan kaka jomosebete police okwadwa ni ji ketho nying police. Obed police matiyo, wadwa ni mondo ji protect nying police, because wan wasebedo kwanyal rabbit from ourselves. To kwadwa ni kwa wuotho to ji ochayo wa, ji wuoyo marach kuomwa, ji nenowa kaka jonek. We don't want that. Omiyo anawacho ni by all means police nyaka deploy. Police nigi capacity. The only thing manyalo bedo ni kata bedang'o, the jok mane ni kanyo go should tell us the true story. Jok manaome no biro kode mo hand over. So it is upon joma no receive professionally to now nyiso wani ne gi receive in what condition, because joma no wacho ni ne wabiro kode maber, ne wa hand over maber. So joma ni kanyo go must now tell us, kano bedo handed over maber, tang'o motimo nyathini, ang'o monege. Nwach podi bro timne postmortem, and duaher ne kitimone postmortem family bende ne Dr. Duoro wacho ni the government chief pathologist wacho ne en wat nyathino. Bas ken wat nyathino kiko tim postmortem, but let him witness for free. Okony nwa family no. The chief government pathologist mo wacho ne en wach ne okodwa timo postmortem, but wakwae no bede that postmortem obed kanyo. Samokel another person mondo tim postmortem, Dr. Duoro obed kanyo ong'inwa ni bende gima ng'acha wacho cha en adieri, nwach en wat ng'ama wat ka wang'o timo postmortem konwang'o kata ni maybe hata atake manonegi tibro wach no ng'iewe, and obro bedo gi sigu e family nyaka chieng'. So wadwaro ni ng'ato nono otim postmortem, but Dr. Duoro bedi to ka bende family inyalo kel another third party mondo be witness this postmortem. Let it be done mondo wa come out clearly e gimonego nyathini. Nwach ma en president to kwadwa ni jo opposition o take advantage of this to goyo sirkal. Ntiere weche miwacho ni samoro ntiere lawruok ma ni kitich kae. Isebithani ng'ama senia isebedo kanyo wacho ni sani puonjo nyaka puonjo polise. Nyadidi ma larruok ma kamage thoro bede iye kae, to bende gikelo lal kata tho mar ji. Benise neno gi wang'i ka lalruok mar oganda kata larruok mar polise iye ka okelo tho mar ng'ato. No, lawruok ok en gima ber. Kama ji lawre weche mang'eny matimore. To positions kisebedo ng'ama duong', positions gi lawruok, kata mana position mar ker gi lawruok, ok nya wacho ni onge lawruok. Kata mana headmaster mar primary nitie lawruok, kata mana assistant chief, kata mana mukuru mar gweng' nitie lawruok. So onge kama leadership nitiere maonge lawruok, and it can bring any problem depending on capacity ma ji lawre. Bende no ka anyola mar Albert Deud ratechgi. Yes, Waseno Kenya kaka buche budhe doho, buche jaod bura makasi pulsa nyaka sani pok wawinjo kumocho malong'o. Iparo bende Deud ratechgi. Mani riambo. Jaod bura makasi pul jomonege nosemaki. Ng'ama nogoye gi bunde nosemaki. Bunde manonege noseyudi. To pod gina gima nang'eyo, yes, to mane procedure mar court. Niwach komaki tibeda chich nyaka chiemo royal buchi marum. Iseno jite mose tho, kadwa mention their names, jomose negi. Inongo ka
ji mang'eny ni kata oko sirkal constitution no sayie ni kata ng'amo kos mada inyalo mi ang'owa bond. So mare ni bende nyaka wang'e ni to nyaka wanwang justice ne family. The problem en ni death is a finality. Kisetho isetho. So onge any justice ma can be compared to sustaining life mar ng'ama tin. Charles Gomio wacho mae nyaka Bukrex maina gini pod nitiere kae pod poko yalo rumo. To DIG ni ne nitiere presa kata seche mane gitwak gi jofwambo seche man ni igolo weche gi po bende ni kanyo. Nitie kaka kano wuoyo jatelo mar Okinde mano kanyo Fithu Dhiambo. No wacho ni mondo chiwne gi ler kopo ni gini idhi ket ratiro nenre o makare bedo ni DIG pod nitiere nyaka e kuonde miwache weche gi. Ere kama gini ketoa. Iwinjo, en very wrong. Odhiambo en ng'ama osomo, kendo en jasheria. En very wrong mondo gi implicate ng'ato directly because ni complain against someone ma ng'ano kele custody in eminege. That is what they are trying to say. Gitemo wacho ni DIG emonege. An gima wacho en ni onge ng'ama en above the law. Obed DIG, obed IG, obed kata mana president ok en above the law. Any president of Kenya mako ka any office, but okay above the law. Iwinja. So bedo a presa en ema en DIG, and bedo ni en DIG no nyaka pod bed established. No, anyisi for example ni kopo nitie lawruok within obila to ng'at moro no dhi sabotage or the monego ng'ani in order mondo bed implicated mondo riembe tich, then how do you reverse it? Kiny ka discover no can part of it. To kwa wach no can part of it. Wawacho ni nyaka bed established ni ng'ano moko mit. And ing'eyo ni investigations bende. Jomoko nyalo nego ng'ato to giringo with a rumor mondo gi divert attention mag investigators. Odong dak ariyo kende. Seche ma ng'ato untiere kar twich kata sel. Ero kang mikawo pono ni uwinji no yudo hinyruok. Nikech samoro kine go wi migo mikawo ngimani bere go endi. To seche ma ine lweto bila ine sel kacha. Ero kang mikawo pono ni winje kata ni ntiere kod mutni moro moko winjore. Cell bedo visited. Once before midnight and once after midnight. At least cell bedo visited. To mar ariyo bende cell kanyo be jomoko nyalo duogo. Ng'ato tuo, ng'ato dwa konyore, you know, depending on situation mar cell. So inwang'o ni all the time nwach joma nie report office reports bire police station throughout nyaka piny ru. So onge samilore police station gotieno. Kaka mae ni koni ne gidhi ng'iyo cell to ginwang'o ka en unconscious. So gima timore en ni bedo ni ng'ato nie cell nyaka bed protected, nyaka ng'e no cell ne kama wacho ni en safe moloyo kamora amora nwach in police custody. But kine cell to nitie any sign of tuo, whether it is just tuo ma kawaida, tuo morogoi, then the best thing en ni kawi iterie hospital kendi riti hospital kanyo machieli maduoki. Kata kin ng'ama owach ni bed admitted, ti bed admitted kanyo. To ka en offense moro mapeti, aka koro offense mane otimore no ken gimoro mar tho gi kuo. Inyalo mi cash bail. Tinyisi ni deyo asti duogi. Watieko nikech sa wuoye gi oganda ewi wach ni nikech thoth oganda no ka ote mana yudo ka ne gin mag orote makuyo no makodho oganda ahinya. Wuoye kodi kapok watieko kwa loro. Gima nya wacho en ni onge gima rach mogik molo tho. And onge ng'ama nyalo kati bed mana jajuok. Okinya tho e yo mofuwo. Nyaka teri e doho maluwo yore ni kaka timore. To marach mogik ma nyathi mae ogandawa. And sani wabende kaka ogandawa wan delicate. Ni kwop ineno ka jomoko goyo siboi ni une broadcast government tinego jou. Akani se winjo mano. So jok mabe goyo siboi go gibe gin gi capacity to ng'iewo ng'ato and go and nego ng'ato and claim ni sirkal otimo. But okwadwa wacho mano nwach kama tho nitie en kama very painful. Mokinyal book riti biro ga lot of theories. Wawayo ne investigators mondo o follow up. And I feel ni kata mana law society gini kada is a way maginyalo konyogo IPOA or maybe you can provide it for in law, but ginyalo join
in that team matimo investigations mondo ji obed gi confidence ni gimitimo is the right thing mondo nwang' na dieri ng'ano ma onego kijana ni to nege nang'o or ang' momiyo otho. Rokamana nyako mriso thuolo go kodwa mbaka nyakwarom ga Ojwang mano kanyen Charles Owino ne en jawachi lobila pod en mos ahinya ne familia mar Albert kendo genowa en ni ratiro bro yudore warom kendo saa 3 chenro mar oyimore kama wadhi medo kelo ni weche manyien nyinga Lydia Hoke orit masani.